Mar Kansilas manotiek intend alensi dwaro mondo mi girom kod jatend piny William Ruto ewi midhiero magisebedo kagikale kaluwore kod chudo maggi mag aheri. Kansila machon ma South Alego Vitalis Andewa nojiwo ber mar wuoyo e wachno kokwayo jatend piny mondo oket romo kodgi ma wuoyo ewi chudo margi. Kaluwore kod Andewa, kata obedo ni seneta Senate nopuodho chudo gi ma siling milion 1.5 ne Kansilas 12,000 machon kod chudo ma dwe ka dwe ma siling 30,000, onge okang' moro amora mosekaw machopo chenro no. Omedo ni chenro makamano oseduoko gi chien, kowacho ni ng'enygi odak e chan kendo jwang'gi kod sirikal ma ne gitiyogo. Kansilas notiyo matek kabisa kanyalo paro ni gitie hardships kendo magi joma notiye pinyni e yo motegno kabisa. Nene moko kuom wathothwa ne ringo mana kod ndigni. Tisavu kuonde mamoko sani gin constituencies. Awinjo kiwacho ni mjumbe oripo bed ni miyo pension ng'amotiyo 2 terms. Mano okrach, gima kamano winjre ni citizen mano serve jopiny. Awuoro ni Kansilas okosepar kendo jotelo mai Kenya kae aparo ni gisani an ng'ama jaduong'. Ando kadwa ni mondo aduoge weche mag politics. Aloso bende kaka jaduong' nikech e position mara bende an organizing secretary mar Luo Council of Elders. So aneno chandruok ma Kansilas nigo. Kansilas most of them are dying in poverty. They don't have anything and they served people. They are not recognized now. Koro daher mondo sirikandwa kochakre gi president marwa moluor ahinya Dr. William Ruto mondi par ni Kansilas no serve and ok mana mano kende. Nitie Senate no sebedo piny boneno ni Kansilas oripo chul. There was an agreement mane wacho ni oripo bed ni miyo Kansilas 1.5. Kose miyo 1.5 noripo bed ni chule 30,000 per month. Kansila ok en ng'ama oripo wach ni otiyo 2 term or terms adi. Kansila ne serve a hardship. Omiyo kansila kata no serve mana 1 term. Oripo bed ni miye pension